Right, makora donjo kumilongo ni Live Dream Studios. Live Dream Studios an kagi ji maratari wakunga luongo engineer. Engineer karibu sana, engineer karibu sana. Mailongo ni engineer Engineer Feli J. Yeah. Ha? Feli engineer. Feli engineer adwana kawuna kelo ni wendi luongo ne nganene. Ilongo ni Aungo Wuod Awendo. Aungo become chiegni. Ere Aungo Wuod Awendo. Yeah. Golengani vira chiel kende. Ase yi. An loyo lwera mi. Ami we. Aungo Wuod Awendo mara fulrine joge bwana. Bwana ma Aungo Wuod Awendo bana. Ane chwor nyare gonja cha. Koneni nitie tho moro mabiro mawuok Live Dream Studios. Mare promotion ni sechel mondo gingego ni Live Dream Studio chalo nade. Pare uruno mare osetieko wachno. Iro. To kamano kende, wan gi jothumbe kama ng'eny seriously. Omera bi uru ng'eni jogi nyalo bar radio, onge kumedhi chunga juga uru ka. Kamera ni duong bwana. Baba wachne gi nyingi bwana. Mailuongo Dadiso Weno. Dadiso Weno. Omera Dadiso. Good game. Dadiso Weno Wuod Game ndani ya Live Dream Studios. Yes. Live Dream Studios bwana namba ne piny kanyo bwana. But ne to podi kore ka pod wan gi jomoko mera ni ndani ya nyumba jing'eny kamarach. Mailuongo na Amisi Wuod Kisimu Nyaera. Amisi Wuod Kisimu ajalai to mera chori bwana. Amisi ni tokedhe go maber. Amisi. Mailuongo na Amisi Wuod Kisimu Nyaera. To ne ndani ya nyumba wambe wadwago lotho moro marach mang'eny malich iluongo ni merene. Iluongo ni Japeto marwa Japeto. Bendi winjo kaluonge. Winjo Kiluonga gimedwa natim takia. Omera Nairobi ka to nyiri becho lakini biro chamo Mano pesa na mi wacho na koso mari moro takia. Inyalo yudo de madongo mabiro kete. Mano da ume mi wacho na koso dawa moro takia. Omera ne luna uru Japeto, follow Japeto or subscribe. Follow Aungo Wuod Awendo. Subscribe Aungo sani ini adi? Ini adi sani subscribers. 54 subscribers. Hey, omera ne manorach bwana, subscribe ne uru jamani bwana. Hey, yawa. Wante tucho wachiko 16 do ne jothombe oramo. Gikete setrai. Bola strike. But wecho wachiko 16 maraj. Aya, one gi Dadiso imbi in YouTube. And YouTube. Konjogo subscribe bwana. Subscribe YouTube mara Dadiso Weno. Dadiso Weno. Broida kanyo nyara hero. Kaso follow Live Dream Live Dream Facebook Live Dream. Bwana follow uru engineer. YouTube. Feli engineer. J. To usisahau na Othure Jawaya. Wurinya imbo ni kamera oketu gik moko manoma. Engineer keyboardist maber sana. Kila ni mondo goni keyboard kata mane kwaya. Idwaro kanisa, idwaro crusade mang'ongo, magala moro nitie manyo Othure Jawaya. Kaso watieko ge Amisi Wuod Kisimu Nyaera. Ambe mane nying matiyo go YouTube. Gine YouTube kacha. Gine YouTube kacha. Apa ni nyalo neno posta mwatieko go noendo. Iwacho kasha maber ni kuponi in gi benga. In gi gospel. In gi ohangla. In gi rumba. In gi bongo. In gi gengeton. Tarab. Wape vinonge vyao. Wakitema wakikunywa ni shauri yao. Mana kaende Live Dream Studios. Tusikane bwana, tukikui will moku uvote na bwana idi adia gina send SMS OP. Iwinja? OP6 nyiso ni online platform. Yeah, one more promote ji. Kore ika simbi OP6 udwanganya. Olala kanye yo moko no mari. OP6 yani DO TDOP kaso 6 tiore namba mar 23 22 7 Mario Pache an online platform mit maratari to sekane next time.